full. Is full. To koko ni woka nyinyo ka jomoko yone. Nyaka jomoko kuom jofwambo wetowa bende ne oyudo hinyruok nyoro. Yeah. Cleophas, pintech kamora mora. Kendo iyudo ka yuto ni piny to kuonde mitie gi pesa ni malo. Bech gik moko oseidho. Kata kapok omed osuru midwa mede Finance Bill 2024 ni, osuru already ni malo. To ineno ka the kind of ng'anyo mane nitiere nyoro en ng'anyo makata cross onge gimoro. Jo mane ng'anyo ok gin jo Azimio, be ok gin jo Kenya Kwanza, gin jo Kenya koa kuom tung piny ka tung piny. Be ok inyalo wacho kata ni ne en kabila moro emane ng'anyo kata kabila machielo mapingo sirkal. Gimomiyo ng'anyo ma nyoro ne en ng'anyo malich en nikech jo Kenya winjo lit kamora mora magintie kaluwore gi osuru ma already oseket essential goods kata gigo makonyo jo Kenya makonyo japiny. Koro ineno ka sani ng'anyo lokore. Ok ochuno ni nyaka jo siasa ema wuog motegno nikech kani ng'iyo ng'anyo manyoro ne ok ineno kata ng'ama otelo negi. Ne ok ineno kata ng'ini ka kinde machon irito ni baba wachango. Ere gima baba wacho, ere gima Azimio wacho. Ineno kata Azimio kano duogo wuoyo to wuoyo mana bang'e. Omiyo ng'anyo mabiro sani kata lit ma jo piny winjo iwinje kamora mora. Obed ni gin jo mawuok Central Kenya kata mawuok e Lang'o kata mawuok kata Nairobi ka, en lit miwinjo, pek miwinjo kamora mora. Gigo mane ogol ineno ka ng'anyo koro nobedo kendo jo sirkal wacho ni public participation emomiyo gigolo gigo ni ne giketo giketa kanyo, lakini ka gidhi gipenjo pach jopiny to koro pach jopiny no emomiyo koro ne gigolo gigo. Oyo en push mosebedo ma Azimio osebedo koketo negi gi kweth mapingo sirkal dhodi mamoko kaeto gi jo Kenya e jumla. King'iyo kata mana jowa ma kuonde mopogore opogore kata mana jo Kenya Kwanza kuonde magiae e miechgi magiae gwengegi magiae jo piny kwero gi ni aiuru e wach mar medo osuru. To mokwongo we awach ni gimomiyo gini ne lit kabisa ne gimedo osuru ang'o. Mokwongo gimedo osuru e vegetable oil. Tiende ni mo mitedo go omede osuru. Ere chiemo michamo mitede kendo ma ok ochiel gi mo? Kidwa chiemo gotieno ang'o minyalo chamo ma ok ochiel gi mo? Nyiso ni gino dhi ma inyo japiny ka japiny. Nikech nyiso ni ka ok itiyo gi mo to koro ichamo omena mar pi michwaka achwaka tichamo. Nyiso ni gini inyo japiny mwalo piny kucho. King'iyo VAT on transportation of sugar, VAT ikete transport mar sikari. Nyiso ni kigolo niang' e puodho kapok ochopo e factory tisechulo VAT. Tineno gima timore Cleophas, VAT gi ja ohala kaka wawach ni transporter mar niang' en ok obiye ting'o ting'no. Gimobiro timo ibiro kaw ting' mar 16% ni itere e coast madhi kuom japur. Nyiso ni japur ema dhi hinyore. An kuma e Muhoroni constituency ema wantiere gi sugar factories mang'eny mogik moloyo constituencies duto. Nyiso ni jodala wa gin jopur, ji depend on pur mar niang'. Nyiso ni seche mikawo 16% ichak imedo kuom osuru mamoko mosebedo ka nitiere ses, nitiere manade mosebedo, ichak ikawo 16% ichak imedo ewi transport mar ngini transportation mar niang'. Nyiso ni en ating'e ka kitiere kachacha. Ang'o momiyo koro iketo osuru? Iwinjo? To gini ok en gima dhi ne